ni serikal Maruto en managing director. To kabilu waninga chietha to luo bange. Uwinja maber. Koro giwacho ni kambe ginoero nitie joma nigi shares, to joma mang'eny, moko matin, moko benti maonge go. Uwinja nomiyo ka kora koni okonogo nigi ombulu magi onge gi shares. Una kamano. Tiju ugo suru kapesa dia gulukucha gikawo gitero mna thuchegi. Koro sani oketi budget masa suru kuru soen ma okena shilkumgi. Kuru soen manose kero la contractor muda chiena manose bire site sani koro goloko. Lokri bet kucha. Pesa no gol oter kuma Ruto dwano bedi kucha. Giga chieta mamarecha. Uwinja yuthurwa mami incha wachna oyo wange gimano timre ni ugo mbulu mapek ahinya okunogo mapek kaka nugo nogore koda katoko dera kucha kamano kidhi Kisii kucha kamano kidhi ko pinyo kambani kamano Nam Chumbi kamano pinyo Ria Nairobi, Masai, Niwayudo Mbulu, counties, Kenya County, Pradek Garia Moyombi. Uwinja. Mbulu makamano Ruto dinayombwa. Noyombwa. Okunoyombwa. Niwayombe mabora inya. Uwinja maber. Tokingene njalango. Tilango en tima hukumudok. Gitima hukumudok. Gikwalo derwa. Emo incha wachin wala derwa nyaka watimu nadi. Juthuwa wiye. Mae wach manyo timre kai. Ni wach ma derwa manyo. Koro yuthurwa. Kama untien nyo wa yero tim madhi yalo korgi. Utina mole motele. Nyo gise chako yalo kucha. Kaki yalo maber, bera. Kok ber. Watimo nango. Thuroka. Kama antieni. Kaya usenyulo thuondi madongo malicha inya. Kaya manentie milungo notieno na yir. Otieno yo. Kama ntia buko moro. Utuge muso. Wargo gonyo. Kama ntia bonga bwayo. Arwenyo kunga. Mbok thim. Moko yo nyande mpaka inya. Lang jera mogi. Makane pinyo siwok ni. Tokoro unge doksien. Emomiyo. Ng'ato okinyal dhi kucha to kawo pesa kuom jothurwa to tero thurgi kucha. Sani nyogi kelo chik manyien idwa tere bunge mar jopiny